Erokamano nyako Ramogi kuom yiero Ramogi TV e kinde ka kinde mar kelo ni weche manyien, waikore gi weche manyien mag migago to mokwongo wawinjane mago mawamiyo pek. Those people who are telling us we go back to a system that was not working are a very risky lot for our nation. In fact, they pose an existential threat to our nation. Jatend piny William Ruto obago romo kod nyamrerwa ma kaunti ma Nairobi mar rango chenro mar bero thieth. The more than 60,000 residents of the 3 wards in Karachuonyo constituency can get access to clean water like it's happening everywhere else. Jopiny biro yudo fungruok tok gedo mar dag pi ma West Karachuonyo migero kod sirikal mamalo. Waseketo pesa karibu 2 billion shillings madhi keyo stima mier. Toriri is in the forefront. Jatend migao mateko Opiyo Wandayi osingo majiwo chenro mar tudo stima e kaunti ma Migori. Arwakini machiegni nyinga Milton Ochieng. Jatend piny William Ruto obago romo kod nyamrerwa ma kaunti ma Nairobi e kar jot mare buore Nairobi. Romo mano yuorie bende kod jatend migao mar thieth Aden Duale, gavana ma Nairobi Johnson Sakaja kod jokanyo mopogore opogore e sekta no. E kinde romo makamano, Ruto nomako amen gi kweth mobalo kod sirikal mawacho ni biro golo oko okumba ma SHA ne gin jogo eko mathiro maino ma piny Kenya osegoyo e chwalo dongruok e sekta mar thieth e pacho ka. Osingo bende mar neno ni nyamrerwa oyudo sir madwarore e yor tich. Wale wanajaribu kushindana na mimi wanasema watakuja kufutilia mbali mambo ya SHA warudishe ile ya NHIF. Mimi nawauliza, jameni, those people who are telling us we go back to a system that was not working are a very risky lot for our nation. In fact, they pose an existential threat to our nation. Those people. Nyinyi mnanielewa jameni? Kwa hivyo mnasema tuendelee na SHA? Mnasema tuendelee? Na CHPs wawe hapo katikati? Ndio tutembee pamoja. So, wale ambao wanaongea katika mabaraza, mimi nataka niwaeleze, sikizeni yale CHPs wanatuambia. Hawa ndio practitioners, hawa ndio wanajua if it is working or not working. Jalup jagoro maduong' bura mar ODM Catherine Omanyo okwedo weche maliekore ni seneta ma Nairobi Edwin Sifuna ma en jatend riwruok siasa ma Linda Mwananchi ni kod huma moloyo riwruok siasa ma Jolinda Ground. Kolos e skul primar ma Musokoto mayudore ka chung' bura ma Nambale, Catherine Omanyo noseduoko manogol kod kambi mar kawo pach oganda ma Tifa chakre tarik 13 nyaka tarik 6 higa dwe mokalo ni ka giwacho ni duoko makamano ok ni kare. Duoko mar kambino golo lero ni Sifuna ni kod mbi madrom 74% ka Oburu Oginga ni kod 20%. Maendeleo inaletwa na hii serikali ya broad based. Na kuna wale ambao wanachuki na wivu na hii serikali. Kwa hivyo utapata hata wanaanza kuandika vipoli vyao vya ujinga ati watu wamekataa ati hii serikali ya broad based. Walikuja hapa wakawauliza kama mnataka, mkasema mtaki. Kwa hivyo waache porojo. Na marafiki ambao wanatembea na ndugu yangu Sifuna, ninawakashifu, wamempoteza. Wamtakii mazuri. Nyota yake ilikuwa inaenda vizuri kabisa. Hata mimi nikiwa dada yake nilikuwa natamani naangalia, niko proud of my own brother. Look where he's headed to. I do not trust people who are working with Sifuna. They wanted Sifuna to go down. They are not dependable. Mtu kama wa Munyoro anachukia Sifuna. Watamuenjoy, wampange, wamchoche, alafu watamwachanisha. Inakuanga tu hivyo. Watamtumia kama ngazi. Lakini na yeye ajue vile ameenda. Ajikakamue tu huko. Hapa ameniacha nimekalia kiti. Mimi ndio Secretary General.
Moko kuom jotelo ma duond buch UDA oseyo jatend riwruok mar siasa mar Linda Mwananchi Edwin Sifuna kuom weche manche nowacho e gedo mag ute ma nengogi oyueyo. Ka giloso e nyasi mar goyo erokamano e od lamo ma St. Elizabeth Chepkonyuk, jotelogo olero ni gedo mag ute ma nengogi oyueyo en chenro mar piny owacho ma bende osemedo yawo thuolo mag tije e pacho ka. Bende ginyiso Sifuna mondo were kod chenro mag sirikal, moloyo to onego wuog oko motegno mar uso sera mare ne jopiny. You cannot tell us to stop building houses, affordable houses, because of kuku. So this country is in a positive trajectory. Asemi sera yake ni kusema mimi ni Sifuna. Mimi ni Sifuna. Ukimwambia uko na mpango gani kwa mambo ya health, anasema mimi ni Sifuna. Ukamwambia utafanya kwa mambo ya barabara, mimi ni Sifuna. Kama hiyo ni akili yako yote bwana Sifuna, yenye uko nayo yote, I don't know how you will compete with a president of the level of William Ruto. Mwenye amebadilisha taifa hii. Sisi kama wa Kenya, over 40 communities, tutapigia William Samoei Ruto 2-term by over 10 million votes. Sehemu hii ya Rift Valley tuko na over 27% of the votes. I'm saying 2-term is a reality kwa sababu ya barabara, sababu ya ujenzi wa nyumba, kwa sababu ya nafasi ya kazi ya watoto wetu. Ten jodong luo e kaunti ma Mombasa osiro okang' mar piny owacho mar keto chenro mar gero hembko moyiedhi e liend manosenindo Raila Odinga ma gikone en ruodh oganda luo. Magi eki ne giwacho e seche ma bende chenro mar kowo ringre rawera mayande notelo ne jopuonjre e mbalariany ma Mombasa Elvis Otieno ne ochakore ayanga e kaunti ma Mombasa. Jojaoko nigi ler kowuok Mombasa. Duol mar jodong luo kadhodh nam chumbi motelne kod jaduong' James Obara Kings ne jobagoromo e hall mar Tom Mboya kuma ne gisiro chenro mar piny owacho gero hembko moyiedhi e liend mosenindo migosi Raila Odinga. E twak margi ne gikoni en midhiero ni pogruok medo nyiedhore e kind onagi nikech weche mag siasa, ka kwayo margi en ni onagi duto to chutho jotelo onego hore mos. Mor maduong' kane wawinjo ni sirikal osekawo kaka gidhi gero hembko mar jaduong' Raila Odinga. Wahero gino kendo wakwayo sirikal no gere obed hembko mapok nonenore e piny ka. Nikech Raila Odinga ka Nyasaye nokawo, nowe kanyocha wariwore maber ndi. To koro jachien moro donjo kuom oganda luo pogore ka chieth winyo. Ok wabidhi maber, omiyo nyaka wapar diriyo politicians, siasa madwa pogo oganda luo e piny luo ka ok ber. Sani kuponi ja siasa kawo ng'ato, to kawo ng'ato kondiko nyinge kong'e nang'owa, tich moro wuok mabiro konyo kijende wagi, kata grup moro wuok miko maber makonyo kijende wagi mondo kinyo yud gima kiny ginyalo chamo kata ngima magi bidho mbele. To kawo kar kijende wani dwa tigo kaka goons, nikech ka gisefwenyo ni gionge tich to koro gimiyo gi batiso ni koro iluongo gi ni goons. Mano to wabiro tamore kaka Council of Elders. Ne bende gichiwo ote mar lit kod kuyo ne mane en jatend rowere e mbalariany ma Mombasa Elvis Otieno mane ong'ere kod nying mar Beast. Aduoko mos makende kabisa. Kendo oganda luo ma Mombasa ong'e kendo ging'e kabisa ni waweto wuoyi maratego mane pod tin kendo ne en gi future nyime kanyo manyalo konyo ogandawa ka Nyasaye nomede ndalo. Elvis ne en leader mane wateg mea mbele ka ni nyalo konyo joluo mbele ka kaka nyo en ne nyathi wuok maber kabisa, no luoro ji, no tiyo maber, no ne nyathi maber kabisa mane wan godo gi lengo kabisa. Kamati moyiedhi e tayo chenro no motelne kod Victor Abayo ne ukoni chenro duto osepangi kendo dhi nyime. Kwadwa kawo thuolo ni kaka ker mar Technical University Mombasa mar rwako duto te e chenro mar misa mabiro timre 29 ma en tich adek wik mabiro ni mondo uchung kodwa kanyachiel. Wabiro bedo kod misa kochakore saa 4 kendo wabiro bedo bende gi body viewing. Body biro wuok pande saa 1 okinyi kendo biro chopo skul kae saa 2:30. Kendo bang' mano wan gi arambe mwadwa timo mondo walos liend owadwa ni maber. Mae Tom Mboya makoro nyocha wan go ka. Manyocha dhi oriwo oganda ma ka uneno jodalawa to ong'e kamoro amora to nyathini nyocha kotieko university kae. Omiyo wakwayo mondo wariwre uru mondo wami nyathini decent send off
mowinjore kode. An gima nakwayo on behalf of sirikandwa mar county en kwe kende, especially kuom rawerewa magin nyithindo manyocha Abisto telonegi. Wakwayo kwe makende, wakwayo kwe kata ni jo Mombasa duto mogandawa. Kako machielo bende gijiwo oganda duto mondo mi obi kanyakla mar neno ne giko mosanindo e yo makare. Pod wadhi mbele gi choko takwaya ni ng'ata man kod chuny mar konyo kony. Paybill osegol, weuru paybill no otiya tich achiel manokete ma en yudo chieno mar pesa kaka dang' water Elvis dala. Tarik 8 wabro kolo bodi kadhi dala mar Awasi. Kendo koseko dala Awasi wabro bedo gi chenro overnight stay, and then on tarik 9 wabro lay body mar jatendwa kendo siekwa kendo nyathiwa Elvis Otieno. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Jatend migawo mateko Opiyo Wandayi osingo majiwo chenro mar tudo stima e kaunti ma Migori tahinya ka chung'od bura ma Uriri mosedong' chien weche mag stima e kaunti no. George Juma nigi ler kowuok Migori. Kar chung'od bura ma Uriri e kaunti ma Migori en achiel kuom kuonde ka chung'od bura e kaunti ma Migori ma pod ogan mathoth pod odak e mudho nikech onge mar stima. Lipode yango ni sikunde mathoth, apise mag sirikal mathoth kaachiel kod osiptende e sab kod Uriri pod onge kod sitima. Gino mosekelo pek e chwalo chenro mopogore opogore ma oting'o mago mag piny owacho. In this ward, Komenya location Penyka, pok obedo gi stima nyaka chakre. It is a big problem. Waziri adwani mondo dio designate na officials mondo kata kuonde manyiche pok otime survey otim mondo wang'e ni en pesa di, mondo kata kikwayo pesa no kanye mondo Uriri ka stima oikre. Nitiere gwenge mathoth e sab kod Uriri mane oket lai mar stima higni maromo 10 mokalo, to nyaka sani stima pok ne oliel. Kata kamano, geno koro bedo joma chenjo dak gweng' ma Uriri. Bang' jatend migawo no mateko Opiyo Wandayi ne singo jiwo chenro mar tudo sitima e katuba Uriri kod kaunti ma Migori mangima. Stima makain bedo kod undore toko okwane kaka ore wuok malong'. Koro na ko no mamba abira wor mondo achwe wang'. Nto en ang'o wuon matimore kama stima ok nyal kere gwenge ni kaka onego bed ni kere. Wandayi mane owuoyo gwenge ma Uriri e kinde mane ochopo e chenro mar tudo sitima ne wach ni piny owacho oseketo tenge omenda maromo $2 bilion ne chenro mar tudo sitima e kaunti ma Migori mangima. Golo no hakikisho ni sirikal matiye motelne kod Rais William Ruto ni weche mag dongruok ni e iye. Weche mag dongruok te ni mpango mar Rais William Ruto. Sana wach mar stima ma koro Migori County waseketo pesa karibu $2 billion madhi keyo stima mier. To Uriri is in the forefront. Omiyo kada be ni pod ji mang'eny ni mudho to kik obed gi wasiwasi. Mae en safari mwachako to wabiro chopo. Jatend migawo ni mateko bende ne owach ni piny owacho dhi nyime kod chenro mar neno ni dak stima magogo koro medo golo stima mang'eny. Chenro moko dhi muonyo omenda maromo $6 bilion. Gogo hydropower plant ni hydropower plant machon moloyo mora mora Kenya ka. To ne higni gite osebedo ko golo mana stima megawatt 2 kende higni gite nyaka noyudo uru. Sani jo Ruto osemanyo pesa kokalo kuom German financial institution bilion karibu 6 midhi med gogo igolo megawatt 2 nyaka 8.6. Procurement dhi mbele. Wandayi kinde twak mare ne okono oganda luo ni nyaka koro se jatend piny Kenya William Ruto nikech chenro mag dongruok ma bende koro timo oganda e gwenge mag Nyanza kod Kenya mangima. Mang'eyo to kane okawo loch mar sirikal mar president kuom higni 2 mosetiyo kode ni lokruok ni koso onge nonge nitie. George Juma, Ramogi TV, Migori. Erokamano nyakwara Ramogi wakawo yweyo mokwongo e migago waduogo kik idhi mabor.
Many people worry about seeking healthcare abroad. Is it safe? Is it legitimate? Will someone truly be there for them? You don't have to worry anymore. View Travel has partnered with HBG Medical Assistance, connecting you to a network of leading accredited hospitals in India. Max Healthcare, BLK Max, and Artemis, with every step guided by a dedicated care manager from the moment you inquire through your journey to India to when you're home. Our packages include over 30 core medical screenings covering your heart, metabolism, and vital organs, plus dedicated screening for men and women, including prostate and breast cancer screening, delivered by experienced specialists, with packages personalized to your individual needs, starting from just $1,300. Every detail is handled for you: flights, accommodation, your full screening itinerary. So the only thing you need to focus on is your health. Call or WhatsApp 073-254-254 to talk to View Travel and HBG Medical Assistance today. E chuny ogandawa, ngima mar del en mwandu maduong'ie moloyo. Mondo tekruok mar dende obed maber, ok gin ga gik matek. Gin gik maluongo ni lifestyle. Manyiso ga jotuo ni gigi ok gin gik minyiewo, gin gik mitimo. We bedo gi kiawa, kendo chak bedo gi ng'eyo. Nachako chemotherapy. Side effects nen, yier wi nyaka lwar, constipation, chandi seriously. Waruaki e penj laktar, ma en tudruok gi lakteche molony. Isamidhir jahocho cha, nyaka ibed ni iseng'eyo ni mae shida ma an godo, to adwa kony. Chakre weche thieth kod chiemo mar mine mayach, nyaka e weche thieth mag tuoche masiko. Wakelo od thieth e od dak. Tuo mar rheumatic heart disease ni landore sana e gwenge ma poverty nitiere. Riwri gi Ruth Otieno, wuok tich nyaka tich abich, saa 12 odhiambo. Iwinjo nyamalo, ka ok idwa chiemo mano wachini, dhi mbele gi tweyo, iweri gi jok madwa chiemo ka wan kama. Kau gini betul. Yego. Nangis ini kapito biro to kwisa. Oh. Awasi tieko. Young man. Oseru. Winjo humbi sana. Made, asemani. Imanyo nang. Dingis ng'amori ni ok ineno, ubi omanya kende. Chenro malero kitwa gi timbewa kod puonjo dholuo. Sani upuza ni uluongo ni mabuda. Koro mwan mabuda ni girieko mwan koro mathin man koro maru ng'eng'no. Ema osokelo nu sida. Wasewuotho mar kelo ni juok ogandawa kod ber magisekelo e ngima onagi. Dayo ne puonjo nyathi manyako kosechope ode. Puonje kaka onego oriti family mare. Rikoda an James Rabalakwase Rajabu Owarga Chi. 111 Jumapil, saa 12:30 odhiambo. Kawadhi nyime en ni jopiny West Karachuonyo e kaunti ma Homa Bay koro dhi yudo fuong'ruok kaluwore kod chenro mar kaso gedo mar dag pi mong'ere ni West Karachuonyo Water Project migero gi sirikal mamalo e nengo mar $605. Chenro mar pigno magedo mare en tielo mokwongo osetieki, biro konyo jopiny moheo oganda 60 e sublocation 17 mayudore West Karachuonyo, ma osebedo ka neno matek e yudo pi ahinya te kinde mag oro. Jagoro mogirore e migawo mar arita Dr. Raymond Omolo manolimo dag pigno okoni gedo mare ibiro tieki higani. 60,000 residents of the 3 wards in Karachuonyo constituency can get access to clean water like it's happening everywhere else. Now, I want to appreciate the community here for the support and for helping secure this massive infrastructure. The little gaps that exist, we have agreed that we will try to ensure that the access road to this place is sorted. The piping infrastructure that is happening across West Karachuonyo is completed.
And all the road construction that is going on is also completed so that the people of West Karachuonyo, the people of Karachuonyo and the people of Homa Bay County can be able to easily access government services, but also go about their businesses with a lot of ease. Lastly, is that as the national government is committing resources to develop and improve this infrastructure through the Lake Victoria South Waterworks Agency, eventually this infrastructure will be handed over to the county government. And under Homawasco, we expect that they will be able to maintain it, they'll be able to have community engagement and sensitization so that we pay the requisite fees for the water that we'll access for purposes of just ensuring that water flows throughout for the entirety of West Karachuonyo to serve more than 60,000 residents. Moko kuom jogo manoyudo lal kod manowito jogi kod mwandugi kod manoyudo hinyruok e kinde ng'anyo ma pacho ka wacho ni nyaka sani pok giyudo chudo maggi kata bed ni nopwodh nyingegi kod duol marango ratich oganda Kenya National Commission on Human Rights. Kaka jafwambo mar Otieno Job leronwa, jogo ywago jwang' mojwang'gi godo ka koro gidwaro mondo doho ochung' chenrono kapo nok nyal time yo moriere. Moko kuom joma ne oyudo hinyruok e kinde ng'anyo seyo aput motelo ne chulogi, ka giwacho ni joma oseyudo chudo ong'ere mana ne gin giwuon. To date, an alleged shillings 674 million shillings has already been disbursed to some 505 victims, whose identity are only known to Makau Mutua and not us. Giseyo aput motel ne gi Makau Mutua, magiwacho ni nokawo nonro mag to oling godo thi, kendo gitiyo gi chenro makamano mar chulo joma moko. If the victims were already verified by the Kenya National Commission of Human Rights, why is the so-called panel introducing a new and unlawful authentication process that was never contemplated under the presidential proclamation or the court-sanctioned reparations framework? Who authorized Makau Mutua's panel to rewrite a process that had already been completed? Giyuak ewi wachwegi oko ko e chudo makamano, kendo gikia joma apudno kete lela ni gisechulo. Sasa juu serikali inasema hailipi watu wa kupotea, basi watutolee watoto wetu kwenye wako. Basi kama hawatulipi watutolee watoto, juu sasa hiyo ni uchungu kukosa mtoto, na kuna watu wanalipwa na nyinyi wenyewe hamlipwi. Ni almost a month imeisha, hakuna victim yoyote amekuwa compensation wala amereceive. Wale majina tunaona tunaletewa kwa media, watu sijua Mombasa wapi, ni watu hata tuwajui, maybe ni family zao ama ni jamii zao. So tungeomba Makau Mutua haache hii uongo na aweze kutueleza majina na process mahali amefikia, sababu ni muda umeenda na tunaona wananyamaza na serikali tayari zilishawachilia fidia. Giwacho ni nogochunegi e kinde mane ichako chwal chudo makamago, kendo nonro mag nokaw, kata kamano nyaka sani pok giyudo chudo moro amora. I was called before we went for Mandamano this year for the memorial service, and I was told my compensation is supposed to be on my bank on 25th June this year. Until date, hakuna pesa mimi nimepata. I've been asking the panel, wananiambia ati bank mali niko supposed kutumiwa pesa, bank ndiko na shida. Today in the morning I went to my bank, I asked the manager, the manager told me there's nothing like that, they have not seen any money, so they have to check their end. Kokalo kuom okil margi, gidwaro mondo doho chung chenro mar chulo jong'anyo, magiwacho ni mondo otime yo maler kendo ogo chapa nying joma owinjo oyud chudogo. Stops this compensation process unless and until the panel, the Makau Mutua panel, goes to court and informs the court what plans they have for these victims of enforced disappearances and torture. We have equally asked the court to make public, because they are here. We want to know then, if at all they have compensated any victim under these categories, publish that list and make it official. I'm wondering, Makau, surely,
those people you compensated, were they gazetted? I don't know me myself who was compensated, who is not. Otieno Joab, Ramogi TV. Erokamano nyakwa Ramogi, en thuolo mar kawo yweyo mokwongo kapok adhi e yweyo. Ng'ato wacho ni duoknouru 111 ngeso kaka ne entie, to mirima obet tich abich kar nyako chia, mano minu yoma, ageno ni wachni nochopo. Machielo bende wacho ni en dano diero ka nitiere minyenya skul, owacho ni Wandai opare North Kamagambo bende, nitiere kuonde mapok noneno stima nyaka Kenya ne yudo uhuru, omiyo yie opare jo North Kamagambo. Machielo to wacho ni en jo dundo mtu kubwa size ndogo, cheno mar migago neno maler la kisama, kendo moro wa maratari kawan gi jaoda min lensa, mano jo dundo mtu kubwa size ndogo. Alawi woda dore marinya, oneno Ramogi TV o makare, kaito Happy Sabbath, ma kama wantiere wang neno West Kanyamkago ka, waneno o makare, mano Sara Singa Nyakwar Odongo. Nyakwa Ramogi, mane mabro kelo e giko mar weche manyien mag migago e thuolo ni, koromo saa 8 tabro duogo gi langa e chenro mar pautuke. Nyinga Milton Ochieng, bed godi chieng' mokwe.